mano ntiere wajumbe mabe wan godo kata iluo mabede oriyore de TTI mag gioger to samoro nikech en obede bunge orito mondo gik moko timre mondo bio nikech en orito oversight e bunge ka samoro gino nok nyal timore mara no ger sane nyithindo nitie aonge equipment nandike memorandum pet asedhi ka education sani endi pesa mantie inyalo mi mana constituencies 70 one constituencies 290 constituencies 70 madhi yudo equipment madonjo technical training kana kete memorandum kana wadhi yalo kaduogo Nairobi ka en raticha mondo kura dhi allow gino to Minister of Education mana achiel kuom gik manadhi law Walter Wino gi an gabuor be wawuoye wach soni wacho ni jaduong' wach soni ni wechedo ji it's a big thing mokinyal timo gi CDF koro okonyiso ni wawere gi tijwa manonego watime bunge adwani mondo jowinjwa wawinj gini maler tijwa mar oversight ok waweyo tijwa mar oversighting the government ok wanyal weyo tijwa mar luwo kaka gikma tijwa mar ng'iyo weche mag budget ok waweyo ok wadonje tij ng'ato pod wadhi timo kech sani kata kaka wadonge bunge ni kata sani kaka wane committees obro penjoge for example sama budget bro biro ibo kel budget kwa neno ko keto osuru mang'eny moko apar obro tamore kaka sani wawacho niya kar serikal maybe giduok pesa mang'eny magida keto go e weche mag gedo nikech kata wagero utego mang'eny samoro kwang'ero gi mang'eny ahinya to jakenya onge gi pesa monyalo nyiewo godo ot samoro ok bibedo sani gikawo pesa no mondo gi invest back in the economy awinjo ka ji wuoyo wach subsidy en mana pesa ming'ado ka ok raise pesa ok unyal chiwo subsidy omiyo wan kata kwadok sani odhi nyiso sirikal mondo gi invest back in the economy mondo ka giyudo osuru mang'eny ka ginyalo pesa mang'eny kasto mondo wang'ad subsidy nikech ng'eni sani pesa gowi be nyaka chul koro tijwa kaka wajumbe be wadhi tibe bunge an gi pesa manyo kedi sani nyitimo supplementary budget idwa ng'adi gikmoko kadhi ir minister mar roads to dhi apenje nomera samudhi timo supplementary kik ung'ad na pesa kata kuwe ung'ade to ng'ade matis wena moro matis manya chake kod mano onge makosa kanyo to wan pok wakawo position ma contrary gi position mar